Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosi hiyo ya orenya kwa Sulwemokinyi kinyi ni eri market kod maindio kinyi maching tarik 10 dweno ro marariyo ga ganariyo kod prariyo kod auchiel nyako Sulwemokinyi. Bende chiemo nariyo kinyi ma chalo kod maindi. Chiemo maber. Erokamano. Ana karuto rita chiemo yono makare. Erokamano. Rwako jo neno ma Color TV kamoro moro montiende e pacho kaendi e gwengwa kanyakla kod pinje maoko nikech wayudo inyalo yudo Color TV kata yo tudruok masani yore mbui nyako Sulwemokinyi Color TV live Facebook, Color TV Twitter kata mana X kanyo kanyakla koda Color TV, Instagram kanyakla koda social media handles duto par ne nyalo yudo kamoro moro mantie nyako Sulwemokinyi. Ngino wan Justus Adoyo kanyakla koda Brenda Agenyo. Yuari machiegni mondo mi moko mabeno timre pacho kaendi e gwenge wa kanyakla koda pinje maoko. Kamacha koda boma ma Nairobi lipot koro yango ni jatend piny owacho pacho kaendi migosi William Samoei Ruto gikone to koro ne obedo koda romo moro moyiedhi koda jombetre mantie pacho kaendi kata jombetre ma pinje maoko e pacho kaendi. Romo mokwongo mabedo go nyaka no yande osingi ni obro bedo kobedo koda romo maket kod mano pile ka pile kata mo dhigore mar bino ni weche go eko mag mbetre kanyakla koda tiyo kod pinje maoko gin mago bende omima ino kendo tiyo yonero makare. Jatend piny owacho wacho ni maendi en okang' mabiro neno ni weche go eko mag ohala e pacho kaendi kod pinje maoko gin mochwal yono makare. Okang' mabende biro neno ni weche go eko mag ochumi pacho kaendi odongore e yonero makare. Kama e kaka ne weche ne chalo e log tich mar piny owacho mo pacho kaendi. Also Pan-Africanism, good neighborliness and regionalism continues to shape our diplomacy. Kenya currently serves as the chair of the East African Community and will chair the Common Markets for Eastern and Southern Africa Authority later this year. These responsibilities align with Kenya's long-term standing view that enhanced regional cooperation remains central to Africa's economic transformation and sustainable development in general. At the continental level, Kenya continues to contribute to Africa's institutional strengthening. As African Union champion for institutional reform, we have supported ongoing efforts to enhance the effectiveness, the credibility, and responsiveness of the Union, particularly in the areas of peace, governance, and financing. We recognize the United Nations remains one of humanity's greatest collective achievements. Yet persistent funding shortfalls and administrative constraints continue to limit its efficacy and responsiveness. Kenya therefore supports renewed efforts to strengthen and adequately resource the UN system. The defunding of UN agencies weakens multilateral cooperation and diminishes the international community's capacity to respond to conflict, humanitarian crisis, global health threats, and development challenges. At the same time, Africa also marks 2 decades since the Sulwemokinyi Consensus and the Sirte Declaration, through which the continent has spoken in one voice in calling for just and equitable reform. Piny owacho ma pacho kaeri koro tosechako chenro mar neno ni gisiro jogo ma odak e gwenge koma oro nitiere. Maeri en wach mabiro noyangi koraka jatend koraka jalupa ker ma pacho kaeri Ngire Kithure Kindiki mabende koro to yango ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo milion 3.3 mabende biro neni otigodo e siro jogo mabende koro to kech kayo e yor chiemo kaachiel koraka neno ni gibedo koraka pi maler. 1 month should give us enough lead time to review the situation again and adjust whatever adjustments we need to make. With those many remarks, I want to welcome you
we have stock which can take us probably to the maybe last week. Other non-ASAL counties, if you go to a place in Tegana West Meru area, the situation is just similar like the one of the ASAL areas. We have already mapped animals and told the pastoralists to move where they stand in hay across those countries. What actually is not feasible to feed the entire livestock. It's not feasible because of the number. Treasury advised through a letter that we need to work closely with CARO or NDMA. So we chose to work. We must procure, whoever has that money must spend it today, tomorrow, and get hay where it's supposed to go. Our intention to use this other government infrastructure was to fasten the process, not because we see for us even. All right. NDMA and then Red Cross. Impact on the ASA areas because of the performance of the last season. What else have you said that I have not understood? It's also good to... The purpose of this meeting was to review the ongoing interventions by the government of Kenya on the situation of the droughts, the mitigation interventions that we are making on droughts. As you are aware, the performance of the last rains, October to December season, was suboptimal. They did not perform very well. So many counties, up to 23 counties, are in need of support in terms of human food, and livestock feed, and other drought mitigation interventions. Overall, 3.3 million people across our country are affected, and we also need food to reach our schools, to make sure that our learners are not disrupted by the ongoing drought situation. Therefore, we have reviewed the ongoing interventions. We have resolved to upscale the interventions. We have also resolved to diversify the food available so that we can take care of sensitive, special sections of society, including children, women, and the invalids. We have also asked and directed that all county steering committees be activated, and that we need to work on the last mile delivery of food. We are taking a little long for the food to reach the population in their areas, and therefore we've directed that those teams be activated, and we are going to work through a better supply chain and last mile delivery program going forward. We are also making interventions for water tracking, for livestock, and for people, and we're going to request for that process also to be expedited. So I want to take this opportunity to assure the people of Kenya that the government views the current situation as a serious situation, but at the same time assure the people of Kenya that we will not spare any resources to make sure that we don't lose human life, and we also mitigate the effects of this drought on livestock and the entire ecosystem that would be affected, including our wildlife and protected areas. So thank you very much for coming. Kumachielo bende jatend migao mochung' ne weche mag omenda pacho kae ndimano migosi John Mbadi sende koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo gino moluongo ni mutni mabende nie duond buch siasa margi mar ODM no ero. John Mbadi koro wacho ni ok gibiyie ni jomoko matin oroch wiji kata chap wiji duond bura achiel no ero mar ODM. Mbadi koro lieko ni gin gingirore broad based government kendo gisiro loch mar migosi William Samoei Ruto kaka jatend piny owacho ma pacho kaendi ko be olieko ni ogai mar duond buch siasa mar ODM manosenindo migosi Raila Odinga nowegie broad based no ero kendo kanyo ma gibiro sike nyaka chop yiero ma higa makiny.
sure there is no way that ODM itasambaratika. ODM will remain solid the way Raila left it. So long as some of us are still there, there are people who think now people like Badi cannot play politics. We will. And we will make sure that ODM is strong on the ground. We will make sure that we talk to our people to remain steadfast in ODM under the leadership of Oburu Odinga. Oburu has been steadfast behind Raila, even though Raila is younger than him. But he did not in any way fight the leadership of his brother. He respected his brother. Therefore, we must also respect Oburu Odinga for the leadership that he has. But one thing that I want to tell ODM leaders while standing here, and I can see some of the leaders are here. The message I want to pass to ODM, if you think that ODM will remain solid by having everybody who has been there, including people whose agenda is completely opposite what ODM wants, you are daydreaming. You are daydreaming. You must allow some people to exit ODM at this stage. If someone does not want to agree with ODM policies, with the policies that spelled out by the party leader after convening Central Committee meeting, that person should be left to go, so that we can see how many people he's living with. Someone like Sifuna will not remain in ODM because already is conflicted. He is now selling the agenda of someone else. Why are you pretending? You cannot keep him in the party. He is gone. Allow him to go. When I was chairman of the party, and Ababu Namwamba wanted to behave like he's behaving, I made sure he left. I convened the disciplinary committee against him as the SG. And by the way, let nobody cheat you. At the SG is keeping documents of the party. That one we changed a long time ago. We created trustees. We sat down. Sifuna does not even know where the registration certificate of ODM is. He does not know. If he has seen him, let him take a photo of that certificate and put on WhatsApp. He can live with the people he will live with. But the party will remain cohesive. We need a cohesive outfit. Not a party where the party leader says this, then another official says the other. Today they are in Busia, selling an agenda we don't know. They are saying Raila did not leave us in Broadway. Who took Badi to Broadway to government? Did they question him? And he died when we were in government. And he said that 2020, up to 2027, after 2027, hata bado tutaendelea kufanya kazi. That was Raila Odinga. But even if he did not say that, where do you want us to go? Let us assume Raila did not say that. Where do you want us to go? Do you want us to join Gachagua? Or do you want us to go with Matiang'i? Or do you want us to go with Kalonzo? As we will work with Ruto to 2027 and beyond. And 2032, some of us are ready to take over as the president of this country. We are ready. We are ready. If we are not ready, kaa kando. Sisi tuko tayari. Kama unataka kusimama 2027, sema. Mimi sitaki kusimama president 2027. But 2032, I am ready. Manen ogai mar doe pacho kaeri migosi David Maraga pod medo sayo malich mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza mabende koro to wacho ni okosebedo ka kelo chenro moro mar dongruok kaka chilo koro ka berne oganda ma pacho ka. Jatelo no kane loso ni chenro manyoro koro to yango chung mare mar biro laro komno mar ker e yoro maduong' mabiro e higa mar 2027 kama bende koro to singo ni ponono ni obiro yiere ka ker e pacho kaeri to biro neno ni oganda ma pacho ka odago ngima makare kendo oganda duto yudo ratichgi e yono mowinjore. Things that mostly the youth they have
They do give accountability. They have passion for the upcoming generations. So I highly appreciate to be part of this, and also request the entire people of northern Kenya to register as a voter so that they know their right, watu wajitokeze kwa wingi. Katiba ndo tiba. Kuna the caravan is based on voter mobilization and ID registration. Tunahamasisha wananchi Kenya yote kutoka county 001 hadi county 047 taratibu, urahisi, polepole, kuambia umuhimu ya kujisajili kura na kuchukua kipande, ndo tukue na mabadiliko hii nchi ambayo imeingia kwa mikono ya watu ambaye wameharibu nchi kabisa. In this time where there are scorching droughts, we are not coming to celebrate and dance with the political tunes. We just came and felt that it's the time we talk to the people. They do some changes. If they take the voters card and they get registered with the ID cards, they can bring change. Where we can get leaders who address the needs of having a drought and mitigations, like having arrangements for the farmers, for the pastoralists, and avoiding these waters that are coming downstream to the river that are bringing damage in flooding times. So ningesema sisi yetu ni kuambia nyinyi wote jitokeze na mjiandikishe, mjisajili. Go to Garissa. We'll go to have the caravans around the Garissa to sanitize on registration of ID and registration of voters. You as Kenyans, it's good to register yourself as a voter. It's your right. Also, we want to educate the young people and our mothers who are illiterate on the importance of becoming as a voter and practicing your right. Thank you all. Hii ukatiba caravan. Hamu yetu ni end around all the 47 counties ili tusungumuze na wananchi. Tupate nafasi ya kuzungumza na wananchi na kuwahimiza wajiandikishe. Ni kuhimiza kila mmoja. Bila kuwa na kura, your voice will not be heard. Tunataka kuhimiza Wakenya wote wajiandikishe kama wapiga kura. Come 2027 tupige kura, tubadilishe huo uongozi ambao haujali maslahi ya wananchi. Na tulete uongozi ile ambao inajali mambo ya wananchi zaidi. Tumalize wizi wa mali ya serikali. Wajibu wa serikali ni kupeleka huduma kwa wananchi. Sio wananchi wanakuja kuitafuta. Kwa hivyo IBC wafanye mipango kamili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Sababu hapa hawa ni wafugaji na lazima watafutie mifugo yao chakula. Kwa hivyo ni wajibu wa IBC kuendelesha hii uandikishaji wa kura, iende na waende kila pahali, watembee kila pahali ndio waweze kuandikisha. Wakiongojea ati waje kufanya wakati kura imekaribia, utapata wakati huo wafugaji wako msituni huko na watapata nafasi ya kujiandikisha. Kwa hivyo mwito wetu kwa IBC ni kwamba fanya hii exercise iwe regular. Kwenda kwa msikiti, kwenda kwa makanisa, sababu hapo ndio unapata watu. Kama iko wakati pahali ambao hata iko ile pans ya maji, wafugaji wanakuja huko kwa wengi. Kwenda huko muandikishe. Ni kwenda tu na those a few clerks na waandikishe, wachukue huduma kwa wananchi. Police down to leadership ambao wakiingia kwa uongozi ni kama hiyo kiti ni ATM yake. Pesa ile ambayo inatakikana kutumika kwa mahitaji ya wananchi inaibiwa kiolela, na kitu ambao kinanihuzunisha kabisa ni kwamba serikali haifanyi vile inatakikana. Central government is not taking the right action. Prosecute those people and hold them accountable. That's what we promised to do. If you are given the resources, know that this is not your money. This is public money, and you have to utilize it. You have to account for it. That one you can rest assured. That's what we are going to do.
I would not be doing all this, going around the country to 47 counties, driving long distances if we were having a PR exercise. Yeah, we are serious. We want to change the governance system of this country. And one thing I am very happy about, Wakenya kila pahali mimi naenda wananiambia, CJ, we are behind you, please don't stop, go ahead. And that's quite encouraging. We want change. The Kenyans want change and fundamental change. And that's what I promise to bring. Yakoro mogi kopogore koda report mabedo yangi koda maneno gai machon madomo pacho kaendi mano migosi David Kinani Maraga mabedo yango bedo mare kaka jatend piny owacho mapacho kaendi eni report koro yango ni moko kuom jotend Kenya mabende wuoke masa mar piny Kenya sani koro wuok oko ka singo ni gidhi bedo tich achiel kaka oganda kendo kaka jotelo mabende wuoke gwenge kuma kono mendi biro ndalo machuok ka bende koro ywak obedo ni tend piny owacho mapacho kaendi osebedo kojwang' malich mokalo jotelo kanyakla koda jopiny mabende wuoke masa mar piny Kenya kasani koro gijiwre ni ka giyie to gibed kendo giwuotho e tich achiel kaka okang' mabiro neno ni ka yiero ma higa 2027 oromo to gibiro giwuoyo kod duol achiel. As the judiciary, we have partnered with many partners, many churches, to ensure that justice is accessible to our people. First of all, by empowering our people to know their rights and to know how to claim them and to use every avenue to resolve our disputes, more so through the alternative dispute resolution methods, through mediation, because we always know what are the solutions to the problems that we encounter. And therefore, we are empowering our people. Instead of fighting years on end in our courts that have a huge backlog of cases, we are encouraging people to embrace alternative dispute resolutions. We are asking them to talk to each other. We are asking families to talk to each other. And therefore, we are also asking our churches, whenever they have differences, to first of all talk to each other, as the Bible has always told us. Before a brother takes another to court, first of all, speak to each other. And Reverend Dr. Maromba, our presiding bishop, you're well equipped to lead us that way of talking to each other. Nyasi no bendo yuore gi jodito mopogore opogore kama oting'o jatend migao mar pi migosi Eric Muga, jalup spika mar Senate migosi Kathuri Murungi, jotend migepe machon Mithuka Linshuri kod Karitu Murungi e kind jod bura mamalo kod mag counties. Jotelogo bende ojiwo josiasa mondo oket kwe e kindgi kod kanise ma pacho ka. Jipo makama e biro bang' ne ywaruok nenore e kinde mokalo e kanisa no mar Methodist Kenya motelo ne yiero mar jadolo maduong' Laktar Maroba. And this is to the bishop. You come to an institution for the last few years that has suffered some wrangles. Many amongst them will doubt you. Give everyone an opportunity to be heard in your office, so that when the time comes to make decisions, you make decisions from a point of information. And the unity does not come accidentally. Bwana Governor, I'm talking to you, Governor wetu. Peace and unity is not accidental. It does not come naturally. People must sacrifice to get peace, to have unity. So you are a product of peace. Men and women sacrificed so that we get peace in Meru. E kinde sidho mare, jadolo Laktar Maroba osingo mar biro neno ni otiyo gi komno e riwo oganda jo Kenya kod duoko luoro makende ne kanise. Rooted in the love of Christ, the church is called to be a prophetic voice in society. Inspired by the prophets who spoke truth to power, and by Jesus who stood with the marginalized, we commit ourselves to promoting justice, reconciliation, and the dignity of all people. Through advocacy, pastoral care,
and community engagement, we shall stand with the vulnerable, foster national cohesion, and work toward a just and peaceful society. We shall invest in leadership development at all levels, strengthen governance structures, and uphold policies that promote integrity, inclusivity, and shared responsibility, cultivating servant leaders who lead with humility, wisdom, and a clear sense of divine calling. Filo Chieng, Kala TV. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo kuok e gwengego mag Nyanza koro to wuok oko mar golo paro mopogore opogore mano ka otenore koda ka lai mar somo mar CBE. Moko kuom oganda go koro to ni lai makamano dhi makare, kata kamano moko kuom gi koro to ni lai makamano ok dhi makare, kendo gidwaro mondo mi piny owacho wuog oko mar nono keto maino mar bero chenro mag somo e pacho ka. Ler mar wachno ikelo ni koda jafwambo marwa Justus Adoyo. Kindegi e kima piny owacho kanyakla koda jonyuol e pacho kaendi pod go chandri mar biro neno ni nyandho mar kit somo manyien mano competency based education CBE oketi e tim e yo makare. Paro mopogore opogore koro pod dhi nyime kod wuok kotenre kod kit somo kata lai mar somo nero manyien. Ka bende achiel kuom jolony e weche geko mag somo mano migosi Richard Got ma bende ne oyier kaka jagoro mar Kupet Badenero Masiaya ni onyiso mor mare yo maket kod maendi kendo ne ogolo pache kotenre kod kido mar somo maket kod maendi. Agoyo erokamano ni jopuonj manyowuok oko duto, jopuonj nyowuok oko mang'eny, jopuonj moingo 3,000 kendo nye gibiro mondo giket haki kendo menyo gitele yiero Masiaya. Koro jopuonj notimo maber kendo nye gin peaceful, nye onge koko, kwe nye nitie. Agoyo erokamano ni sirikal kotelne gi County Commissioner Masiaya kaka nyokelo kwe makende ni jopuonj kochakre chieng' tich abich nyaka nyoro gotieno manye yiero rum. Ka bende kinegogo migosi Richard Got oyango ni competency based education ne en paro nero maberie maliche mokalo. Competency based curriculum is an idea, en gima ber kabisa. En mana ni koro implementation mare ema nyalo bedo gi challenges. But koro abe jopuonj osemiya nguvu. Koro abro riwra gi jowetewa mondo wang'ad paro kaka gi sirikal be mondo wane to competency based curriculum ni onyalo bedo implemented maber nade. To gima ber nikech en competency based curriculum idwaro ni itim mana gima ilonye, itim mana gima ing'eyo maber. Par mabende osir machiegni mokalo kod okil Kamaloka Ambrose Otieno Weda mabende ne otwa kod jofwambo yo maket kod maendi. Curriculum is good. They always change. I was in the 7, 4, 2, 3. Then 8, 4, 4 came. Then this one. It's normal. It changes over years. Every country changes. Now the CBC, I was in Ghana, I saw the CBC. So it has the challenges that come with a new thing. All will be settled. It will be corrected. Even before when they talked about it, they said every school will have day scholars. But now as we refine it, as it's being refined, it will be fine. So those challenges are normal. They are part of every process when we bring in something new. Ka bende kinigogo Ambrose Otieno Weda koro wacho ni migawo mochung' ne weche mag somo dhi nyime kod chwalo tijene e yo maberie moloyo e pacho kaendi. There's no instability in the ministry. What's instability? The cabinet secretary is there, the president is there, the new people come in and they leave. There's not instability. Institutions are there, they work, not individuals. Individuals can change, but the institutions remain. We left President Uhuru left, Mheshimiwa Ruto came in. So the institutions are there and they have been built, and the civil service is always there, and they are the bulwark. Kata kamano okil Kamaloka Ambrose Otieno Weda okos mokosiemo moko kuom midhiero go eko ma competency based education no ero kaloe. One of the things that I think will be a problem is that these people, I've seen that people write on textbooks. Now that makes it very costly. Because if a child loses a textbook, you have to buy it. The textbooks are the ones in which they write. So it becomes very, very, very costly for a country like Kenya, for people like us. It does not favor
people who are not economically strong. That has to be addressed. Bende kinego goja golo manyien mar kupet bade masiano ero migosi Richard Owuora Got ne okokoso kwayo ne piny owacho wa pacho kaendi. Para ni piny owacho en ni mondo wabed gi curriculum implementation maber, onego bed ni we have the resources ma wanyalo tiyo go mondo wa implement curriculum no e yo moriere, kaka buge manyien, kaka jopuonj mondo medi, mondo wa make sure to kendo be onego gen hands ni there is more workshops and more trainings mondo jopuonjo bed gi lony mamalo e weche mag competency based curriculum. E kinde ma magi duto koro dhi nyime, moko kuom skunde pacho kaendi to yango ni dhi nyime maber kod kitomo niri manyien mano competency based education. Laktar Patrick Odhier en japuonj maduong' e skund Yawuoyi Maramba. No, learning is going on. There are materials the government has brought in, and actually the other materials even online. So for schools seriously taking the curriculum like Ramba, we are not lacking any materials. We are up to date. But even the part that the government has not brought, we believe that our good government is going to bridge that gap so soon. Yeah. Nekala TV and Justus Adoyo. Nyakoro mogi kumachielo bende moko kum jodito kendo jokanye duond buch siasa mar ODM sani koro wuok oko ka singo kendo paro ne oganda jo Kenya ni gintiere broad based government kendo ok giwuogi. Jotelo gi kima bende wuok e gwenge ma Nyanza sani koro nyieto malich mokalo kendo ka giwacho ni gine sirikal kata piny owacho ni eri matiyo kendo giikre giketo tiendgi e yonero makare mabiro neno ni gidok e piny owacho kochopo higa 2027. E kinde tok margi kod jopiny e kaunti ma Siaya, jopiny be koro wacho kata jotelo gi koro wacho ni gikwayo oganda jo Kenya nyato johera mag duond buch siasa mar ODM ni ke gieto giwuoth kod gitu achiel. Duol maket kod maendi bende nosir kod moko kuom ojende mbende wuok e kaunti achiel noero ma Siaya. We are with William Ruto, and William Ruto is a trusted friend. William Ruto sio mdanganyifu. Yeye ni mtu akisema hivi anafanya hivi. We are going to rally behind him, and we are making preparations to ensure that William Ruto is the second president. Don't listen to those noises from opposition figures. Some of those people, when they were in power, they blocked us from getting development. They said we didn't have shares in that government. Now they are regrouping outside William Ruto's government, and they are trying to mislead Kenyans that they have since changed and that they can bring transformation. There is no transformation that we can get from that group led by Kalonzo Musyoka. We want to say that we want our people to remain steadfast in government, and we are getting ready to ensure that we give William Ruto all the votes. We have just finished, we have just concluded ID registration, and we have been able to net more than 10,000 new voters. So these are the votes that are going to help William Ruto to become president for his second term. Kwa majina naitwa Henry Olwocha Wino kutoka Ugunja constituency. Sisi kama wana Ugunja tuna support broad-based government, the two-term president. Secondly, we want to ask our governor, why is he opposing the leaders from Nyanza that are in government? In Nyanza we have only 2 cabinet ministers, and they want us to get out of government. And in Mount Kenya we have 8 cabinet secretaries who are in the government. They are not opposing those people. The issue of Babu Awino, the likes of Sifuna, we want Sifuna to take the rally to Kandui or in Bungoma. That is his own stronghold. And he should not come here to play around with the Luo Nyanza people. Our request is one. We need development for the next 1.5 years. Empowerment of our people. The only thing that our Baba Raila Amolo Odinga that left us is this government. So the issue of Orengo and the likes of Sifuna, they should take their nonsense to the other regions. Santeni. Jana power. Sisi kama mayutu tumeamua hatuwezi support watu watusaidii. Sisi tunataka empowerment. Na mheshimiwa wetu William Samoei Ruto amekuwa akisimama na vijana siku zote. Hakuna kijana shaienda State House. Lakini na serikali ya kwanza tumeona vijana wameenda wapi? State House. Sisi kama vijana tunasema ni tu. Sisi kama vijana tunasema ni tu. Ukikuja hapa na one term yako na una agenda, hiyo ni yako. Sisi tuna support watu wanatusaidia. Unapata? Sisi tunatambua mtu kama Siezo pia Wandai. Wani mtu amekuwa akisimama na sisi. Unapata? Na tuna support party leader wetu Oburu Oginga Odinga. Wando party leader wa ODM.
Sisi kama vijana tunasema vijana Ugunja, tunasema ni two term. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Two term. Mimi naitwa Joseph Ouma Juma. Mimi ndio ODM Chair Youth Leader wa Ugunja constituency. Kile ambayo kimetendeka leo kuanzia kwake Orengo. Orengo ni mtu ambaye hana maendeleo, hana chochote. Alikuja akavamua soko. Hiyo soko ameacha wamama magari wanaua hapa kwa barabara. Badala arudi akuja atusaidie kujenga soko yake ni kusema one term. One term mwenye anasema huyo ndiye anakimbia kila pahali akijenga masoko. Tunahitaji waziri wetu ajikakamue, akuje asaidie wananchi, asaidie vijana vile tuko. Comrade power! Youth power! Asanteni sana. Moko kuom jo od bura kuoke kaunti no Kakamega kuruto wuoko kotung'uswo kora kamane en kere pacho kaeri mano migosi Muigai Kenyatta mabende giwacho ni owek donjore e wechego mag dundo buch siasa mar ODM. Ler mar wachno ikelonwa kod jafwambo marwa Felix Ochieng. Kane gilose kinde nyasi mar alame kanisa mar Kenya Assembly of God e gwenge ma Koro Maiti e kar chung' bura malungari, jod bura go kano telnegi kod jod bura malungari migosi Nabina Bwire, jod bura ma Ikolo Maini migosi Bernard Shinali, jod bura ma Shinyalu migosi Freddy Kana, kod jod bura ma kaunti no ma Kakamega Mikai Elsie Muhanda. Gikono moluor Uhuru Kenyatta mondo koro ni owere chuth kod siro siasa makelo tungni e sirikal mar jatend piny owacho masani Laktar William Ruto. Tafadhali mupeane nafasi William Ruto naye aongoze kipindi yake. Hata mkiongea, hata muibe, hata mlete matusi, sisi tunaona ile inafanyika hapa chini. Wakati huu Kenya wanaweza kopa pesa yao wenyewe. Pesa ile ya NSSF sasa hatuwezi kopa ya nje. Ukiona akipigwa vita na wale wengine wale waliokuwepo, wale akina rais aliyekuwepo Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu Rais William Ruto amewashangaza. Ile kazi amefanya kwa miaka mitatu imezidi ile ambayo walifanya zaidi ya miaka 10 na hata 20. Kwa sababu wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na nafasi ya kuongoza hii Kenya, badala ya kuhakikisha kila Mkenya anapata nafasi ya kuwa na mazingira ama nyumba ambazo zinaweza kuwasitiri wanajamii pamoja na watoto wao, yeye kile kitu kikubwa alifanya kilikuwa kujenga estate yake kubwa inaitwa Northland City kule Nairobi. Jotelo go bende umoige piny no gibiye mondo jo siasa mabaloge piny owacho dhi nyime gi siasa marocho sirikal mano yier gi jopiny e yo demokrasia, kagilero ni mano en dhi ataro gi dwach jopiny. Hiyo matusi inakuja ya kina Kasongo, ya kina sijui Zakayo, ya kina nani, ni vile wameshindwa. Bende kinde go ne gichayo mokalo gavana e kaunti no ma Kakamega moluor Fernandes Barasa kagiywak ni okosechwalo kidongruoge makonyo jopiny e kaunti no. Kata obedo ni kaunti no yudo omenda mathoth kowuok e sirikal mamalo mar siro dongruoge ne jopiny. Watu wa Kakamega wanasema they cannot see 53 billion. Oparanya alianza na 6 billion. Tuliona hiyo kazi. Akaenda kwa 9 billion. Tukaona kazi. Akamalizia na 12 billion. Hata haikufikia hiyo 53. Lakini simuliona kazi ya Oparanya? Ama namna gani? Simuliona ma ECD? Si madawa ilikuwa hospitali? Aliniita mosquito, mimi ndio huyu. Lakini huyu mosquito is giving him sleepless nights, Hello? Hata ni tusi gani? A focus of Kakamega people is that we must, lazima tukomboe kaunti yetu. Every year, tukiwa na Oparanya, tulikuwa tunajenga 60 ECDs. 60. Kwa miaka mitatu sasa tungekuwa tumejenga 180. Zimejengwa ngapi? Negitieko kagilero ni oganda ma Kakamega dwaro dongruok makare, to ok siasa mapile kapile to onge kod dongruok. Felo Gobliso Cheng, Kala TV.
Nyakoro mogideko sekalo kanyo 39 bang' sa 12 okinyi nieri maket kod maende nyakoro mogajong gi kanyo be madwa chope giko kuom weche manyien mabende ne wakelo ni okinyi nieri maket kod ma nyakoro mogajong. Koso dibed nitie wach ma idongo kanyo nyawegi? An makare. Yes. Erokamano ahinya. To gimani chalo nade? Gimana ber. Erokamano. Aneno ka chiwo makare. Okay. Erokamano nyakoro mogajong. Ngima bende ni kawo thuolo mari kendo luwo wechegi achiel kachiel. Nyaka nwacha kelo ni nyaka sani wagoyo ni erokamano. Kiyienwa to modho pi machuok waduogo kod nonro go eko mako bo. Iluongo ni Justus Adoyo kanyakla koda Brenda Agenyo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho,
warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry. Oya kendo nyako na mwajang kamara marama intie no mundu mamosi kendo ni good morning kamara marama intie mose bana joka nyama. Yes, ichio nade kamara mora ma ichio do chimni makawuono. Good morning. Kamara marama intie counties waduto te counties ginangwen makalu koka ahado watch. County Mama Bay, Migori. Oya uru Migori, county Makisumu, county Masiaya. Kanyakla koda jiwete omenti county Manyamira kod Kisii. Gibe giwi njowa. Yes. Ejuluma bendo dake county Makisii, county Nyamira. Adawacha ni Kimira. Nti kamoro ni Kimira nyakacha Eikanoka. Nungo ni Kimira. Ni Kimira. Okay, awe ni Kimirwa. Kimira cha ni nyathima. Wacha ni nyathima no godo. Kunyana those terms still exist. Kusotinde uwege. Tinde hapa ni weche godo chien. Ore kama penyo sarigo. Penyo lon. Jobedo civilized. Yeah. Ya raka mdombo mentije kono mga wan kod geno ni hiruo piny keyo makare jomoko kuom neoru jomoko kuom beyo cheo. Yes. Lura gi kama ne ntie kata gima ne timo tieno tulu. Amoro ni arita mar lielo ko jaera maru. Jomoko be tiyo gotieno. Yesterday was Monday night. Biga rita. Moko. Moko iko weekdays Yes. Ya raka mdombo mentije. Jomoko mele tiyo gotieno. Wat kama no antie kod geno ni hiru maber kamoro moro mentie. Report ko ten record nyithindo ang'wen manotho kware ma Kanyakwar. Yes. Kware ma Kanyakwar pod dhi nyime kendo aneno kama kuom jodito kada kanyakla kod josiasa e county ma Kisumu ne oyuoro mar yuoro kendo goyo makene ne familia ka bende gimiyo gi andong'e matin koni kod kocha kaka ginyalo neno ni gichwalo gimagi mapile kata ma kawaida. Benda wachak kod oboke mar Standard Nation? Daily Nation. Wachako Daily Nation. Yes. Daily Nation kaini nyako na mgojongole mondo mwangie mapio parde kangoro mosachiel kod nus kanyo dhi bedo kod group mokongo magwelo mabedo wadhi tuago kawuono saa 2 kod nus bende wadhi bedo kod group mar 2 magwelo bende wadhi tuago odiochieng' ma kawuono. Wach maduong' monienyore boke mar the Daily Nation, what's now? No, Chokani governors defy Senate amid bribery scandals. Impunity. County bosses have resolved they won't appear before a Senate watchdog committee, accusing its members of extortion and embarrassing them to gain political mileage. Yes. Their protests come as outrageous expenditure are exposed during County Public Accounts Committee hearings on audit queries, which governors claim senators are exploiting to extort bribes, but senators have dismissed the accusation, arguing the county chiefs have resorted to smear campaign in attempt to dodge accountability. They have vowed not to relent in the quest to stop looting of public funds. Notorious for snubbing Senate, Honorable Abdul Swamad Nasir, Mombasa. Malume Abdi Guyo Isiolo. Lati Lelelit Samburu. Pawinje for the first time. Lati Lelelit. Simba Lati Kisii. Magejo kumoko ero the nyim kamati. Then wantie koda Gideon Mungaro Kilifi.
Then one take with Fernandez Baraza, County Makakamega. County Makakamega. Former Mwea MP linked to car theft syndicate. Imani nyalo somo. Eite mokwongo gine monyien gi kanya kola Mungajwang. Eite marariyo and pits of death. Tragedy hits family after four brothers drowned in a quarry accident. What you know? Mano story Maria Weyangwen. Abende nyithiot achiel mano wito ngimagi bang' nimo e pi mana Kisumu Central Kairi. When Sulwemokinyi's phone rang on Sunday evening, she was at work, expecting an ordinary call from home. Instead, her husband's shaken voice delivers words that would shatter her world. He told me to come home immediately. I became anxious and asked what was the problem. At first, he was hesitant. Then he finally said it. He told me our children had drowned. Ms. Akinyi recalls rushing back to their home in Kanyakwar on the outskirts of Kisumu City. He was met with a scene she says We'll never leave her. She will never forget. Mane wach mabende kolono familia moro e county ne rima Kisumu nyakoro Mungajwang inyalo kawo thuolo mari mondo mi inon katingi weche maket kod mano. Local says entities to the authorities to fill up the quarries have borne little fruit. Sani koro gibuogo ni ginyalo wuok oko gitimo ang'o gibag ng'anyo protest koten recorda bugo maket kod mano. Villagers at Kanyakwar quarry in Kudho, Kisumu County yesterday after four brothers drowned. Iboneno pichni mopogore koten recorda jopiny masani koro igowang' ahinya gwenge koma Kanyakwar ka giwacho ni kagidek wuok oko kendo gibag ng'anyo mar tipo ne piny owacho mar county kanyakla koda piny owacho mamalo kuom ling'aling'a e kinde ma bugogo eko dhi nyime kod muonyo nyithindo kata oganda. Yes. But the Kanya no Joey challenges law denying death row inmates bail. Bro, mano iteno ero mar ariyo nyakoro Mungajwang. Ite mar adek bentie report mineno komako wang'i kanyo. Former Mwea MP Gitau linked to motor vehicle theft syndicate. Directorate of Criminal Investigation DCI detective have arrested former Mwea MP Peter Gitau on suspicion of being involved in the theft of a vehicle with one of the trucks said to belong to the devolved government of Murang'a. Naka otuno mari nyakora Mungajwang mos mondo mi non isome ni to report makoro mako jaod bura machon ma Mwea no iro en weche machalo nade. Tude kanyo gi kuo mag nyamburko. E pachoka. Imam charged with the defrauding worshippers. Imam en jatend kar dolo mar Josalam. Wacho kanyo ni an imam has been charged with defrauding a worshipper of 774,000 after claiming he would facilitate his travel to Makkah, Saudi Arabia for pilgrimage. Mr. Athman Omar, who is based in Malindi, Kilifi County, appeared to Milimani Law Court yesterday. Jidwa the Mecca. Golos pesa mokutin slingal of 700 kod 70 kod 4. Molwaro fuko ngato uwon nyakolo Mungajwang. Ite mar ang'wen wan kanyo gi standoff as governors resolve to boycott Senate summons, site exhaustion. Wach mane nitie ite mokwongo kanyo nyakolo Mungajwang inyalo somo matut iteno ero mar ang'wen kanyo makoro governors mapacho kaendi koro ng'ado ni ok gi ng'ang'o gibi chopi aput mar senators manonogi kotenre koda tiyo Aritha Kolomende en report mabende olak nyaka ite mar abich nyakolo Mungajwang. Ite mar auchiel nitie wach madibed nomako wang'i kanyo. Ite mar auchiel wacho kanyo ni nation headline provokes debate. Mano headline manyoro ne Daily Nation oketo kanyo mane gipenjo ni who cares. Wacho kanyo ni nokelo paro mopogore kuom oganda jopiny to ahinya kokalo mbuino mar X mabende nong'ere kanyo kaka Twitter. Inyalo yudo thuolo mari mondo mi isom ni to report ma jo Nation ndiko kanyo no inyalo kawo thuolo mari. Ite mar abiriyo nyakolo Mungajwang waneno kanyo ka Ruto's 23.5 billion stalled industrial parks to cost more.
weche moko tende koda omenda mok tin ne bilion 23 kinyalo ng'iyo lipode kanyo iteno ero mar bire nyakoro magajwan piny kanyo tipo kanyo mar Nyeri Governor Mutahi Kahiga appears before the Senate County Public and Investment Special Committee on Funds Budget Tower on the February. Dennis Onsonko Monday ko report market call mano. Nick Mwendwa kanyo? Yes. Ang'o matimore gi Nick? Wacho ni SEC bid to recover 330 million lost in fishy stadiums deal. Ntiere wach mamako Nick Mwendwa kanyo kotende koda Menda moko kanyo mok tin million 330 ma sani koro mindni lwet telo mar migosi Mwendwa kanyo. Itulo mar joero mag weche mag tuke nyalo somo report market kod mano. Mbele kanyo iteno ero mar aboro. Kanyo ka agency rebuke city planning officials. Yes, what began as a boundary row has moved into an indictment of the planning enforcement officers. Mano ni ite maraboro. En report mo mieno county ne Roma Nairobi nyakolo Mogajwangi nyalo ng'iye ite maraboro. Ite maro chiko ngin mana weche mag ohala ma pogore moket kanyo ite marapar wach modi makwangi. Ite marapar kan what rules no consequences as politicians resume party hoping. Ni sani koro Yosesa pogore chako chikre party mo pogore. An aspirant forum by the ruling United Democratic Alliance UDA has exposed how elected leaders violate law governing political parties switching camps at will. Nyalo somano ite marapar. Ite marapar kanyo piny kanyo tie wach mamulo jatend piny owacho migosi William Ruto. Why lawyers wants Ruto UDA stop from using state house for party affairs. And I asked you the other day ni ang'o momiyo romo mar aspirants UDA not in state house. Nyalo somo mano ite marapar kanyo. Marapar kod achiel petitions seeks to halt by election over voter register technology concerns. Weche mag chike kata mana weche mochwali do kotenre koda gwenyruok mag bugno eromo ondiko kata mokena nying jogo ombulu ibro nono mago ite marapar kod achiel. Ebo ite marapar kod achiel kanyo report wacho nang'o? Wacho ni old hands face new entrants in battle for LSK presidency. Law Society of Kenya viero kanyo. Kenapa ni gidong mana gi kamento jumbe ariyo to gitimo yiero mar Rano ko bewa picha jo manyien mabende vibe po komno mar Ker LSK Vice President Mwaura Kabata, Mr. Peter Wanyama ni kanyo, Senior Counsel Charles Kanyama goido report market kono ni kon mangajong ite marapar kod ariyo en report koten record which will come mag jopuonj mawacho kanyo nang'o? Teachers seek hardship status for Nairobi. Ng'ang'e nitie gwenge moko ma iwacho gima teke. Koro jopuonj ma wuok e kaunti no ma Nairobi. Bende wacho ni Nairobi bende gidwa no bedo achiel kuom gwenge ma ngima tek. Mondo giyud allowances. Okay, ng'ina matek ne gi Nairobi ka. Designation hardship areas are locations officially recognized by the government as difficult places to live in and work. Nairobi, okay. Bro manyo jopuonj gi pimno ni to Nairobi jam ng'enye koso koth chwe ahinya. Ite marapar kod ang'wen nyakolo Mogajwang and a battle for ex-MPs 400 million states escalates. Ma court battle mar widow Miss Milka Chepengetich, the former MP's first wife. Widow's Embassy and Big John moved to court after mediation process fails to end stalemate in the succession dispute. Someone ite marapar kod ang'wen ite marapar kod abich en oboke mabalang' kanyo motudre kod weche go mag dusruok, weche mag pur nitie kanyo, weche mag ngima nitie kanyo, kata health nyalo yudo thuolo mari mondo mi
non report market kod man weche mag health aneno kogo tache ite ma mbele kanyo nyakol mogejwang oja dia nyime ka kulu mare mon minon weche mag pool aneno ka onyenye mbele kanyo ite mara D here that discarded coconut shell has value. Coconut shell ite makoni coconut shell awinjo ni sani loso go gik mabeyo kabisa. Inyalo kawo thuolo mari mondo mano study makolo bangli dala jo waluonge ni bangli o banglo en malwedo bangli so it's bango ite mara par kwa Adoyo nyakol mogejwang Daily Nation kaendi aneno kanyo goro mar cartoon Azimio wacho nang'o? We are still in Azimio. Mano youth leader. Oh, and youth leader. Muso wiye no. Muso wiye pi. Mo kabisa. To toke makoro dong dende majineno. Maneno kakoro jotelo ng'iyo. Ndugu moro ng'iye kanyo malich ndugu moro gimene. And then miyo aneno rengo kanyo. Rengo ni bathe ka then naneno winyo dinga. Oh, ma winyi. Bathe kanyo mano babu wino. Oh. Bwana mang'iyo malich ni motamo fwenyo neno. Malukucha nena Abdul. Malukucha nena Abdul. Masifuna ya. Abdul luwe kanyo gi wanga. Ngama nigi tunge ni. Tunge ni mano Junet. Oh, akukech sala. Mano Junet Mohamed. Moro modong dire kanyo no. Modong dire kani. Ma otinde mol. Kosa ngama anoka wiye. Wiye tawe matin. Oh, manino wani cartoon nakawuo. Cartoon wari mondo minon ni to weche mag cartoon wachang kanyo nyakol mogejwang ite mara par kod boro ang'o mineno wan kanyo gi barupe mopogore mano ndik chon kachel koda kamano ine mano timore chon nyakol mogi barua mondika kawuono ni tarik 10 dwe mar 2021 Kisumu town was placed under virtual curfew as heavily armed police sought to block a muungano wa mageuzi rally. Opposition MPs abandoned cars or hid to evade arrest. Police fired live bullets and tear gas at Moi Stadium, injuring at least 10. 4 seriously as activists, including mageuzi architect Mr. James Orengo, left, tried to enter. Armed officers confronted Mr. Orengo and Mr. Muhisa Kitui right around 5:30 p.m. but aides swiftly escorted them away. Imano picha machon e boma ma Kisumu nyakol mogejwang nyalo ila mana faria kwa chiel so many years on the line 2001 where were you? Not yet born? No, I was already born but a toddler. Already before naenda shule. Yeah, kindergarten, primary. Think so. Kindergarten, you can't be in primary in 201. When on yene. County Mombasa nyakol mogejwang Mombasa better memories of Kaya Bombo. Bombo clashes started in 2027 vote hand ingini ka somo ni bombo taneno clash tabino mane bombo clash emo bire pacha so am report packet call manite mara par kodo chiko new strategy the soft side of state's battle to end extremism. Ero komano mano be brode ite mara par kodo chiko ite mara prayo in mana weche moke county so nyakol mogejwang County Mombasa no better memories of Kaya Bombo clashes return in 2027 vote hand. Yes, mano ni kanyo. Nyalo ka thuolo mari mondo mi som report motede kod mano ite mara prario kod achiel kanyo gin lendo mopogore pinje maoko Chegoko pinje maoko eno kanyo Zimbabwe celebrates Chinese Lunar Year. Eto waneno kanyo Russian Foreign Minister Lavrov says files reveal satanism of the West. Ka thuolo mari mondo mi non report kata weche market kod mano ite mara prayo kod adek en weche mag ohala ang'o madi makwangi weche mag ohala kanyo weche mag ohala kanyo 2025 coffee sales at weekly auction hit record 39 billion.
nyalo ng'iyo ni to tie briefings kanyo bende weche mag ohala e ite ma gin weche matindo pinye weche mag olimbe Zuku wanna face something weche mag ohala to kilo marimo ni non stock exchange kaka siling ringo e Nairobi kod bombe mamoko bende nyalo kawo thuolo mar exactly ite mar 25 gin weche mag lungo kanyo ni agaja mi kod kwano ing'e gine to ang'o mantie kanyo crossword and puzzles ite mar 26 lendo mopogore kaeto wan kanyo gi jogo mabende magoro lal godo chakore bath ite mar 20 kod abiriyo adhi 28 nyaka 29 yes ano kanyo jelo nyango amara jaduong' ma jelo nyango mar nene memorial service in Nairobi Sitam Valley Road on 10th February alafto ikne burial family alego kanya juok location sia nyago thuolo mari mondo ming'ini to Samuel Onyango moro benti kanya Asam iboko kariyo mare mogik Sega. Yes. No, is it in Sega really? Ugenya. Okay. Ugenya is in Sega is in Ugenya actually. Wetuke kuma kutuke beniti no iroma pradek nyakon mkajwang Balala completes Kenyan's roster for championship. Mago tuke goeko mag agoko ka utulo mari mondo mi non report market kod mano olak nyaka ite mal predict kod achiel ite mogik pacho kaendi Africa's oldest regional football body Sekafa now fight to stay alive ka utulo mari mondo mi non ni to ere kaka Sekafa kata Sekafa nono kata chando go chandri mondo mi gibed kapod ngima nyakora mkajwang ka utulo mari mondo mi non report market kod mano dibed kod wach gim kanyo bende ema wachopogo e giko mar kata wayueyo machok nyaka ngogo nyaka timo mos wakawo yueyo machok ka waduogo dakika 2 to wang'iyo ni to ang'o manie itoboke nero mano mar The Standard iluonga Justus Adoyo kachil koda an Brenda Gem erokamano. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
Machini kendo nyako Mogajwang ero kamano kuom yie mondo mi wamodhe pino ero machok nyako Mogajwang kendo waduogo mondo mi mapio wang'ini to ang'o mantie oboke ero mar standard ma kawuono nyako Mogajwang. Brenda, ang'o modhinyore nyimo oboke mar standard kawuono? Aneno ka story mar nyadendi ma nyocha magina omako. Iluongo ni Cheryl Adhiambo. 21 year old. Cheryl Adhiambo. Mabene ne pod somo e KMTC. Bore Nairobi kocha. Mano ka story ne omipek standard kawuono. Yes. Human rights training is not a new concept. It has existed as long as I can remember. During our time, the course was known as liberal studies. The truth of the matter is that the training curriculum is good. The elephant in the room is the executive influence over police. Report Monday kanyo koda katapal mul kanyo koda George Musamali. Yes. Jalo nyiweche gwe kumagarita. Malo kanyo report wacho namo? Wacho ni at a time the family of killed KMTC student is seeking answers. The police in a statement, rather than give assurance, revealed the carelessness with which it treats human life. In an outrageous turn, it seemed to blame residents for the death, which points to a remorseless service unable to tame officers thirsty for the next drop of blood. Wacho ni bila statement mane gigolo oginyis kagima gin gilit kata gimbe gin gikuye gima notimore no, but gichalo gima giblame jopiny. The situation begets impunity with officers contravening rights aware that nothing will happen to them. In most instances, there is no penalty against abuse of human rights, and it is business as usual due to lack of accountability. John Omboto, a senior lecturer and security studies KU, Emogolo Pache, a report market called Nyakol Mogajwang. Ite marario Nyakol Mogajwang embele kanyo en mana report kutenre koda nek mar nyadendi no ero nyalo ka thuolo mari mondo wangi some olaka mbele kanyo nyaka ite. A mother cry after daughter is fatally shot. Oringa nyaka ite mar adek Nyakol Mogajwang. Officers denied bail in vendor murder case. Police Chris Baraza accused of shooting dead mask vendor Boniface Kariuki during the last year's anti-government demonstration will remain behind bars after the High Court denied him bail. Jamani poniga ye? Yeah, I didn't know. Good of him. Junet, angmati mrekanya? Anoka Junet scrambles to retain political standing after Azimio shake-up. Nikanyo. Joni Junet, ingine no gole post manomako ya Azimio. Ule wachokanyo ni Ostrambol modomi obed stable politically. Chonge podo kuchunga bera inye. Podo kuchunga bera inye. Kautulo wale mitin iso mweche market call mano koten record which gwe kumag Junet Mohammed ite mara beach and kanyo Lusaka now roll puts him at a battlefront. Inyalo sama mano benintie wach koten record governor Nairobi no ma Bungoma Migosi Kenneth Lusaka. Ite na ro mara abichi ite na ro mar auchiel Nyakol Mogajwang intercommunity resource war while all threaten lives in Samburu. Ang'o matimre Samburu? Samburu kono noka worsening drought has pushed the county into flashpoint of desperate survival fights. Scarcity of pasture has also ignited old and new tension, forcing pastoralists to migrate into contested territories. Wacho nikech masani koro to liwe county no Masamburu chalo gima chiero lweny mosetulo mosebede kinde ka kinde nikech koro ngini jogi gin gidaga gi chiaye gichalo gima koro gilaro kuonde mag gilaro kuonde mbugo mag gitere chiaye. 2,500 households face starvation in Kiambu County, Ndeya area. Kiambu ka be kech neji? Be kech nitie. Kiambu? Of all the places? Ame manenoni. Over 2,000 households in the year in Kiambu County in Limuru are facing imminent hunger following the drought that has hit the region for 2 years. Karagisa bedoga ni ngalinga. Sugut. What's happening in Sugut? Suguta families battle hunger as aid falters.
jogo ma chalo ni onego bed ni gichiwo negi kony. Sani koro kochwalo kony maket kod mago. 2,850 residents face extreme hardship as livestock die, pasture vanish, and water depletes. However, access challenges, bandit threats, and rugged terrain hinder aid delivery. Maiso nitiere jo maundu, mene lao record ji, then apaya mokber bene koro gengo ne jo piny makono kik giyud kony mabende ikelo negi koda wasamaria mang'uon. Yes. Council of Governors wacho nang'o? Manoka Council of Governors threatens boycott of Senate oversight over harassment claims. Mana report mabende nitiere e bokenero mar Nation kanyo. Mano ywaruok madhi nyime kind governors and senators. Olake nyaka ite ena ite na ro mara bore gazette kata bokeneri mano mar The Standard. Ite mara chiko gin mana lendo motim kod kembe mopogore kata migepe aneno kanyo County Government of Narok otimo lendo ka thuolo mari mondo mi no Nairobi City County bende otimo lendo kanyo ka thuolo mari mondo mi non report market kod man Nairobi City County bende lendo ite mara par no nito kaintie kod interest weche mag Nairobi nyalo nono nito ang'o matimore kanyo nyakwara mga jong'ite mar par kod achiel appellate court halts eviction of families from Spy Master's land. Inyalo somo ite mar par kod achiel nyakwara mga juang. Bongoma be ji bago ng'anyo kotenore kod weche mag taya. Yes. Wacho kanyo ni taya okdhi negi maber. Wokoli protest at night over faulty lights. Ite mar par kod ariyo nitie goro mar cartoon kanyo kanyo kod inyalo somo nwago. Goro mar cartoon kanyo neno ka nyota. Nyota oting'o kanyo ke Ruto malo. So giwacho kanyo ni chenro mar nyota ni eki tiere kaka koro to keto Ruto kamoro like chalo mede teko moro. But you see nyota oting'o jatend piny owacho to kipenje no pima ne weche mag tax to nikode maboro konyalo explain. Yes. The tax wuothe nyime. Omono how taxation ni to kotimnade okojugi konyalo lero. Nyalo somo mano ite mar par kod ariyo ite mar par kod adek en paro mogol pacho ndiko pile wacho no pogore koda pacho somo penjo maduong' mantie kanyo en nang'o? Should the opposition call for mass protest? Opposition? Yeah, opposition nita dua call for protest. That is Rigathi? Kanyo tingo Rigathi Gachagua, tingo Kalonzo Musyoka. Nita giwacho kanyo negi bro protest. Kalure kodaka monj miti moneka nisni. Kamano. Global South Voices can shape artificial intelligence. Inyalo somo mano ite mar apar kod ang'wen. Ite mar apar kod abich nyakoro mga jowangin mana lipode kata ndiko mopogore me uwo kuma josomo kod jondiko goeko odhi nyime. Great 10 hitches are natural steps of transition. Ite mar apar kod abich nyalo report maket kod mano. Ite mar apar kod auchiel nyakoro mga jowang wacho ni in the what? In the 2027 elections, a people's focused policy agenda should take center stage. People focused? Mano wach kanyo gideni is Kabahara. Yutulo mari mi non kati som report market kod mano. Ite oboke mabalante kanyo kod mga jowang ing'eni to oboke mabalang oting'o weche manyalo mori weche mag nyamburu kanyo ma gari ni chajo ano kanyo weche go mag ohala weche mag somo bende thienyre mbele kanyo. Nyalo ko thuolo mari mondo mi ng'eni to injera mag weche mag somo ang'o madi makwangi e weche maket kod mano. Ite mar 26 en weche go mag ohala. Stock exchange kaka dola lokore e county ma Nairobi kod bombe mamoko bende nitiere ite maradi 27. Ite mar 28 nyakoro mga jowang pinje maoko. Aneno kanyo Jimmy Lai wacho nang'o? Aneno kanyo ni Hong Kong jails media tycoon Lai for 20 years in security case. Ta inyalo somo mano ite no ero mar 28 ite mar 29 chenro mopogore mag ute fwambo ite mar 30 aga jameli kod kwano ite mar 31
Oelni matindo tindo lendo kanyo ya kao thuolo mari mondo mingi 32 oelni go pod dhi nyime kod lendo 33 oelni go pod dhi nyime kod lendo nyakoro Mogajwang 34 gin mano oelni molendo lendo matindo tindo nyaka 30 kod 5 36 yawa mama goro lal go chakore kanyo. Yes. Mama Dorcas Tabitha check Gumba Nyandwara ojaluo no tipone kanyo. Where are you reading? Oh, me, I'm seeing Nyargi Jobelo. You see Nyargi Jobelo up there? Up. Look up. Up there. Nyargi Jobelo. Kaito piny kanyo. Nitiere Nyargi Onyinge. Oh, I didn't know. Yeah. And Poco Kunis only cut and I know. And Coca recorded with a broken. And a celebration of life. Oh. Nana golo la ko chon ya ono pale kata ntie jogo timo kono mara yana na chele daily ne standard kind weche mag tuke ntie kanyo kod Mogajwang Okothando Juang Arvakas Kenyan Shujaa name final squad weche go ko mag tuke nye kod Mogajwang anya to tugo nero nyakiri do ng'e mar rugby kata tugo nero mar agoko inyalo kawo thuolo mar mondo minon Leopards 41 Leopards Clippers over Tivol Wolves Nick Cruz nyalo no mano itima predek kod aboro en wach mane weche go mag sports ka podo di nyime kanyo ka tolo mari mondo mino naneno kanyo tipo mano mar Omanyala Omanyala tipo nitie ite mar predek kod aboro predek kod chiko how Bread Chalk Leopards in their special FKF Cup date. Yes. Bread Chalk Leopard. Bread or chocolate. Anyway, fine. So mari mono mineni to makati no de Leopards na dinya kol Mogajwang. Ngitemo gik mapangwen African players shine in Europe. Qatar fires yet another win. Nyalo somo mano kosa Otara. That guy should be Otara. Yeah. Otara. Destiny Udogi of Tottenham Hotspurs and Manchester United. Brian Mbeumo in action last weekend. I'm not calling you Brian. Obviously, Brian is the black guy, eh? Yes. And then Destiny Udoji. Nakama Mogajwang kanyo machopo wa giko mar mili port kata otego ko magoboke okinyiri market call mai kata kamano kapok en kanyo dakika di prediko rachel bansa chelo kiny makawono ng'eyo da bedo kod twak kod wendo bende kanyo studio mara adek kocha chalni gisemolo kendo gidwani mondo mwambe kodgi ote machok mambe ntie kaendi amondo Sulwemokinyi ka piny ru to waru kode amor kodu kabisa iluongo ni Alfred Obonyo kikonwa ni wuok e gwenge makanye owacho ni amondo Sulwemokinyi ka piny ru to waru kode Justus uchiew nade kanyo Katito Town the heartbeat of Nyakach Kogero ochiew karende mosiko wa Nyakach Kogero aido kanya winju makare kabisa iluongo ni John Obongo kama na John Obongo kuom report market kod mano kendo kumiyangonwa ni boma makatito ochiew makare kinde ndalo mang'eny arita kwe ok bega inya Nyakach. Yes. Winjo ni noneg japiko kwany ng'ato ko kublos mang'eny matimore in kod wach ne jokanya nam aonge wach moro amora gibedo gokinyi makare idwa dhi manyo panadol moro mwony. Yes. Kagoro Mogajwang kanyo madwa gik go nonro mar oboke okinyi dhi market kod maendi Nyasaye ko nyalo wachak watimo oboke gi odiochieng' ero makinyi iluongo ni Justus Adoyo kachiel kod an Brenda Agenyo. Erokamano.